Maurice, mana mapenjo tetni. Bobila magwa king'iyo malong'o. Bentiere kaka inyal kawnegi okang' mar chik nikech pile iyudo ka chal ka gima gine wakusema. Iwacho ne gine ma ka giweyi to weyi, kochomo kodi do bendo chomo kodi do bedo nang'o. Oh, Madam Lydia, okoyot ahinya e pinywa mar Kenya ka mondo mi mano bi otimre. For example, from from Kagundo Road to Joska, yudo ko obila nie ndara, obila chigni 50. After 100 meters obila ochung' kanyo. To gin gi buk moro makeni buk cha indiko number place mag mitokni mogolo gimoro kosa pod ok ang'eyo ni buk cha tiende nang'o. Omiyo mit bili wacho ni in migolo ni in gi makosa, in michiwo ni in gi makosa. Jachiwo gi jakawo. To ka timre nikech weg nyamburko. Kang itamori chiwo siling 100, tidhi golo siling 8,000 e police station. Ere mayoti ni kaka jariembo. Inyalo poteza tich nikech 100, dak ni miye gimoro. So ma osekelo masiche malich ahinya mag apaya. Wach mag mit belie. So ok ang'eyo yo ma sirikal kata NTSA nyalo tiyogo mondo mi iwacho ni sirikal bade lach. Ang'o ma mondo sirikal kawo obila matiyo anti-corruption odonje bas mar isikoch achiel to ko jowuoth nyaka Kisumu mondo chop safe kata Mombasa. Sirikal nyalo timo mano. To en mana nyaw emoketi mondo mi emomineno ka thoye gi biro mang'eny. Nikech ka koro obila idhige kot to dhi loyi nyaka ang' tweyi. To ka sirikal oketo maino kaka ne former CS the late Michuki oketo matek cha. Sani kata mana seat belt ok inya yudo e gachegi. Negi chot te ndalo Michuki. To manitie sani ang'o ma mone keto maino ne jopiny mondo mi o travel safe. Mano e gima nyalo kwayo jo NTSA ni ka giketo maino ne chike mag apaya to kwa biwito jopiny e apaya ka. Inyalo yudo ka jowa mariembo apiko motorbikes osekelo ajali mathoth ahinya. Ok ang'eyo ni gidhi e skunde aina mage nikech aneno gi e ndara ka. Jariemb apiko en e chuny ndara. Koro apenjora ni to en odwaro ni overtake gi kanye. To en e chuny ndara ka to speed ma en go bende ahingo. To king'iyo ndara yudo ka ndara gin lanes 2 to nitie nafas moromo pikipiki no ringe. To en mane chuny ndara ka. To lori be biro kocha, an be ane speed, asetemo kwaye no wene thuolo to tamon. Koro ang' na adhire matin mondo wuog e ndara. To yudo ka ok giwuog e ndara ng'enyne. Ase witness ajali mag pikipiki. Ok ang'eyo ni gitamore e ndara nang'o. Onego bed ni puonjogi ni pikipiki tiende cha tin, kama onego lu bende tin. So onego bed ni give way. Aneno ga seche moko ka giyanyo ji gi lwetgi e ndara. Mano ok kony nikech ng'ama yanyo ni ok winji gimiwacho. Omiyo joriemb apiko bende nyaka bed gi discipline e ndara ka. Ni koneno ka gari moro luwe to weyo ne gari no nafas kano. Ndara mang'eyo ni nitie joriemb apiko ma kata nyalo from Thika to junction Isiolo. Iriembo apiko marach ahinya e chuny ndara ma kaka di overtake onge. The same gi ndara mawuok Narok kochiko Kisii. Ging'eny to ok giwuog e ndara. Koro magi miyo ajali medore ahinya. Omiyo akwayo jariemb apiko moro amora mawinjwa sani, temi weye ne gari maluwo bang'i nafas mondo mi okal. Nitie ki jariembo manigi hutu to ibuoke wacho ni awene ng'ani odonj mondi koro ka donj bang'e. To thuon moro nitiere ni an makura niga donj mokwongo. Mano ng'enyne kila jani. Nikech jok matumore head on moro biro to imbi biro. Kar mondi slow down mondi wene nafas to in gi thuon moro ni ene mokosona.
tae uduto te uyudo ka uwito ngimau. So ng'ato ka ng'ato mariembo nyaka ibed gi chuny mar weyo. Ka in gi chuny mar weyo ne ng'ato, eka koro inyalo weyo ne ng'ato bende ndara mondo donji kata mondo kal. Mago nyalo punguza ajali matimore e thurwa ka. Erokamano. Oteto kang'eyo ni bende inyalo paro penjo mane wapenjo